miwacho kanyo ni en kaka rehabilitations. Rehabilitation kae daktari kaduoke twak itimo ne nyathini ang'o kata doho nyalo ng'ado ni obed rehabilitated kuom thuolo maromo nade. To bende wantiere kod centers moromo e pacho kae ma nyathi seche moko ka osetere do kata boyal ni adiera entiere kod ketho koro winjo bed ni obedo rehabilitated. Rehabilitation ka ang'o matimore mar mondo mi nyathini ong'e ni an atimo kosa lakini pod antiere kod thuolo mano mar lokora mondo ngimana mambele kik kethre. Daktari. Duoko erokamano. Rehabilitation kaendi ei Kenya ka wan gi institutions magwa ma wa classify gi mopogore. Nitie reception center. Mano tiende nang'o? Gin ariyo. Kanye ma nyathi makoro otimo makosa makoro oseyud ni nyaka koro miye kum cha itere. Gin ariyo. Achiel en mar jowuoyi miluongo ni Getadhuru National Reception Center. To wan gi Kirikiti Reception Center. Koro kae ka gisedhi to officers wa man kanyo gin jomolony. Koro gitimo assessment. Ging'iyo ni to nyathini en jahigni adi to notimo ang'o. Koro gichunguza shida ne gi report manowuok. Nitie report madhi aka children officer. Report ni kose aka children officer to kwayo thuolo mar nyathi. Mibro ter Getadhuru ni kech ging'eny. Kech kanye reception mar Kenya te. Bang' mano koro ging'iyo nyathi ka nyathi kaluwore gi kosa manotimo. Titere e rehabilitation school moromore kode. Rehabilitation center moromore kode ma nyithindo ma mbesegi kata motimo timbe madwa chalo gi magego nitiere. Kora koni ni gin 30. Koro wan gi reception center gin ariyo. Then wan gi rescue center. Ma samoro nyithindo moko nitie ma samoro bang' lako kwany kata timade matindo gi inyalo ter kanyo. Then wan gi remand. Remand e kama kaka koro sani manyocha timore cha. Ikuongi tero gie. Kiche ni pok ketho gi oyudore ni en ang'o. Pok be giwuoyo pok gitimo ang'o. Koro ka gisea kanyo kaka wacho no. Koro ka stage no kapo ni chiemo kum gi koro kitero gi. To nyathi inyalo mi kum kuom ndalo ma ok ng'eny ne higni 3. Koro koseter gi kuonde wago rehabilitation to nitiere jolony ma wan go kanyo. To kuonde go be nitie gik ma gitimo nikech gisomo to gitimo gine mag lwedo gi be nyaka ndalo ne rom. To bende inyalo gole chon motelo ne ndalo ne mar higni 3. Ka samoro oloko pache kotimo ang'o koro wanyalo ng'iyo to nyathini ang'o manotimo. Koro kanyo gi reform ga ma gibed ji mabeyo. Emomiyo wan gi rehabilitation school. To nyise ni gin 30. Koro 30 gi koro opogi e Kenya mangima. To reception center cha machungo ni ma ater kanye to ma ater kanye. Kaluwore gi report manowuok kuma ne otime makosa. Ma children officer ema nondiko. Kamano. To centers miwacho ni gin 30 go. Yes. Nyathini kotere kacha ngimane dhi mbele mana kaka pile pile. Osomo makare, kisomo kan seche moko nen kata nyathi ma seche moko nitie kata class 12 dhi mbele kod sombe kose gin chenro ma kata puonj kaka mage mimiyo gi kanyo. Erokamano. Koro kanye ma samoro kelo wach matin chon ahinya to ne gisomo kamano to lokruok noduogo bede kaluwore gi lokruok ma bede e sirkal kama. Ma koro waja keto gi kanyo somo to gisomo molo man penj nikech wan gi jopuonj. Wantie kod jopuonj. Chon ahinya ne jopuonj gi ondik gi TSC.